Erokamano ahinya kwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV e thuolo ni ma wan be waikore makare gi weche manyien mag migago kowuok e Communication Center Nairobi. Mokwongo thuond weche. 5 patients were brought in yesterday evening after being involved in a gold mine accident. 4 men and one female patient. Luoro kwako gwenge maramos atok bugo mar kunyo mula sienyore kendo iko ji. Obed fence onge rot ne kuma ramrama kata nyalo wuogi kocha tituch gi kocha kata giri olalok dinge kuma ng'ato dhigo. Sama koth osechwe to koro mondo mi wadir mzigo kawa long time. Johala e boma Mayala onyiso luoro margi e wi jimruok mar kuo e chiro Mayala. Wherever you are and you have registered for an ID, please go back to where you registered your ID and pick your ID. Jo Kenya mopande magi odiwe apise mag Huduma Center okwa mondo dhi okawgi. Arwakini machiegni migago nyinga Milton Ochieng Awuor. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya mabende en achiel kuom jodito makwedo piny owacho wacho ni jotelo mag riwruok makwedo piny owacho osechako okang' mar manyo jachung' achiel mabiro rakore gi jatend piny William Ruto e debe e yiero mabiro. Kane giwuoyo seche mane girado kod jodongo mag Agikuyu, Natembeya nolero ni kwethgino bende biro tiyo machiegni gi kweth mar Linda Wananchi mar bedo kod teko makare motelo ne yiero mahiga manyien. Okang' mar manyo jalno mabiro ting'o bandera mar kweth maketo sirikal tesre en maneno ni gitero jatend piny pacho. Kwa hivyo sasa tunasema sisi ni viongozi pamoja kwa shauri ya uongozi wa 2027. Mambo ya Mount Kenya ni sawa, tuko na wao, lakini kwa meza ya uongozi tuko nyuma ya George Natembeya. Na tumeamua ya kwamba pahali ataenda kama Ruthu na Naomi wa Biblia, sisi tutamsikiliza. Na sisi tuko kama jamii ya Wakikuyu hapa na tutazidi kujikusanya wote ili tukue na mlengo moja. Uonage mtoto yako umesomesha, badala ya kupelekwa kotini na makosa anapigwa risasi hadharani. Sisi hiyo ndio kitu imetutoa kwake kabisa. Kwa hivyo hatutarudi pande hiyo. Tutatembea na George Natembeya ili watoto wetu apone. Hatusemi wafanye makosa, kama kuna makosa siapelekwe kotini. Tunahitaji viongozi, hatuhitaji wanasiasa. Na vile tumemwangalia George Natembeya, tumekuja kugundua yeye tuko na Kibaki wa pili. Sisi na wenzetu wala ambao wanalinda mwananchi tutakaa chini, tutacraft line-up ambayo ni nzuri. Na sisi tumesema kila mtu asingangane kuwa captain, kuwa kiongozi, kuwa flag bearer. Hapana, tuangalie Wakenya wanataka nini. Wakenya wanataka ni for the first time ikuwe ni interest ya Mkenya. Sio interest ya Natembeya ama ya Rigiji ama ya Matiang'i ama ya Kalonzo ama ya nani. Interest ya mwananchi. Gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru oseomo kalo jotelo maketo sirikal tesre mawuok e alwora ma masawa ma piny Kenya kowacho ni moko kuom weche magiwacho e wi telo masani gin mana magimanyo godo huma. Nolero ni wuok mar gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata kowuok e duond bura mar UDA ok bi yiengo mbi ma duond burano e alwora ma masawa, komedo no biro dhi nyime siro telo mar William Ruto mar mondo mi dongruok omed dhi e kaunti ma Kirinyaga. Kwa hivyo ukiona nikikaa hapa, I want it to be on record. There are those who are in the opposition because they want a bargaining power in the government. And they will be coming because there will be no other place to go. Sisi Mheshimiwa Rais tumesimama na wewe, not only on this side of Mount Kenya East kwa sababu wenyeji wako hapa, lakini kule kwetu Central and Mount Kenya West tumeshikilia vilivyo. Na kura zetu, Your Excellency, hatutalala. Najua saa zingine watu wanatuona ni kama hatuendi tukizunguka. Lakini wakati utakuja, tutaongea na watu wetu. Na sisi tunajua watu wetu, hata kama vile uliona kule Murang'a, watu wetu ni watu werevu. Na watakuwa katika serikali ya William Samoei Ruto, tumalize kulipa deni yetu ya miaka 10, si ndio? Jatend migao mochung' ne jotije piny owacho Geoffrey Ruku okwayo jo Kenya mopande mag yudiwe apise mag Huduma Center mondo dhi okaw okang' mar kawgi.
koloso Huduma Center ma Garissa. Ruko nowacho ni en gima lit mar neno nopande mathoth madirom 4,000 mapok owat e kinde ni mabende ndikruok ma jolut ombulu dhi e nyime. Wherever you are, whether in Nyanza, in Mombasa, in Moyale, in Meru, wherever you are, and you have registered for an ID, please go back to where you registered your ID and pick your ID. And after you pick your ID, ensure you have registered as a voter of the Republic of Kenya. Jopuonj mag nasari e kaunti ma Migori okwedo weche maliekore ni chulo gi osara mantiere kind 4,000 kod 8,000. Jopuonj go wacho ni jopuonj ma otiegore e certificate ten kaunti ma Migori chulo omenda maromo 28,000 ka mago motimo diploma to yudo 39,000. Jopuonj go wacho ni weche mosebedo kaliekore ni chulo gi omenda maromo Sh4,000 kod 8,000 osemiyo gi yudo achaya kowuok kuom moko kuom jopiny. Nondi kaka ja certificate to nichulowa sechego nichulowa Sh10,010 gi 500. Sani ichulowa Sh28,850 gi 50. Sama wuoye koduni. Jo diploma ichulo Sh39,000 Sh39,800 gi nyiriri moko ewiye kanyo. Wach moro ne temo winje media ni ichulo jopuonj Sh4,000 mara ni 8,000. Mago nyalo bedo jopuonj mondi kod board. Wan nyaka ne wadonj kaeri in the year 2016 mondika ochak chula gi Sh10,010 kod 500. To kochakore gi kanyo waseidho. The 4,000 to 8,000 shillings that is being talked about, this was a general figure that is being paid to ECD teachers that are not employed by the county government but have been engaged by communities in our ECD schools through the board of management of such ECD and comprehensive schools. So across the county, this ranges between 4,000 to around 8,000 shillings. But the county employed ECD teachers are dictated, the employment terms are dictated by the scheme of service that I mentioned earlier that pays the lowest earning teacher a total of 26,650 for the certificate ECD teachers. Afisa mag thieth mag klinik kata clinical officers ogo tach e dho apisi mar gavana e kaunti ma Meru e kinde mang'anyo mar donje juma mar 3. Apisago mag thieth dwaro mondo sirkand kaunti no oketie tim winjruok mane gidonje ka moko kuom yoriwo meto mar osara, ng'iyo chal magi mag tich, medo gi ngas e tich e kind dwaro mamoko. He has not done any promotion. We have had 3 meetings with this county. Whatever they are promising is that we wait for the next financial year. And we ask, hii pesa mnasema ilikuwa, the money that you say that it was available for promotion, imeenda wapi? Wakati hiyo waziri anaenda kudanganya governor na the rest of the cabinet at youth workers have been promoted, it's only one cadre. It's only one cadre which has been promoted in this county. So we are telling the governor, ile pesa anapatiana na anaambiwa imefanya kazi ya promotion in the department is only being utilized to promote one cadre. And we are saying that is discrimination, and that's why these clinical officers from Meru, they have down their tools because of the ineffectiveness of that officer. Okenge mag donjruok e kuonde ma le mag bunge odakie oyangore nosebedo ka kelo monj mag le ne dhano. Jagoro migawo mar bunge ma le mag bunge John Kipkorir Chumo oyango ni medruok mag ute e bunge mag le osebedo ka nyayo monj makamagi e kinde ka kinde, koloso yo hola e kinde nyasi ma chiwo chudo mar $172 ne familia 225 manomonji gi le mag bunge. Owacho ni migawo mare jotiyo go omenda mathoth mokalo e timo chudo makamagi.
I want to call upon those who have benefited from this, who have been given this money today, that they go back home, make sure that they actually put the money into use for purposes of their families, either in business or actually ensuring that something useful is actually done. In the past, we have seen that people are given money and then they actually go and misuse. Ni mwathiriwa, bwanangu ndiye amepotea na amepotea kwa njia ya kiboko 2018, na pia nashukuru kwa KWS kutusaidia na serikali pia. Serikali wakatulipa pesa ya kwanza, hii ya phase 2 pia leo tumepata, na tena kitu tumeshukuru, serikali ametuletea mashinani. Kitu tumeshukuru sana ni hiyo, lakini maombi ambayo tunaomba, kuna wengine pia nyuma yetu, wengine itatokea. Hizi vitu vile serikali leo anasema isichelewe sana vile, maana ile kuchelewa mpaka wengine wametupa hata fomu. Ile ilikuwa konaye. Sema hii kitu ni urongo. Kumbe si urongo. Hii kitu ni ya kweli. Erokamano Nyakwaramogi, wadhi yweyo mokwongo e chenro mar migago. Ote mokwongo ka owuok laki sama ni waneno migago kendo moro mokalo gi jaoda Betty Minlensa abala mano jo odundo mtu kubwa size ndogo. Erokamano ahinya mtu kubwa, iwacho ni un kaachiel gi Polycarp Ongusto gi Mili. Kaeto machielo bende en waneno chenro ka wan gi jo odundo indiko ote mang'eny mokale riwogi. Arusha Wuod Kanyimacho wacho ni Ramogi TV lera ahinya Jaka Black. Kaeto machielo bende Bishop Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore wacho ni en gi jaode Sara Atieno to gi Bishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo mar Uyoma. Ginenowa e yo makare. Kisendiko ote achiel to nyalo bedo moromo kinuoye mang'eny ahinya. Nyakwaramogi yiena mondo adhi e yweyo bang' thuolo machuok waduogo gi mathoth. Jaloka akasikiza tune mari di *860 *417#. Ramogi TV eod jothumbe duto. Jumani erogo mar nyithindo. Wate kikoge kamato warudi gi spatula mondo kikere maber mondo olos gimiluongo ni mixture gi dongere. Atis ne wan godo Eltesabich noero somo kendo miel kawa duto nwarange nwaneno rieko e wang'e. Wudu mbari ni nena ngat mo ma huelu en fuchu huacha minen ngat mo mane na fuchu fuacha ni ngato nitie dire go onge gima ne ngodo malungu koro onge ngama no mielu. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Hera, andhoga, adiera. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marish kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a.
Kata kapo nuanjo kod ginyako, mano konyiso nuan waongero tiro mekwa, omiyo anabiro chung kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Minawino, onego tere nyathi e pala. Okwadhe watere pala miwacho no sani sani. In gi options 2. Ang'eyo gik mitimina. Gini ng'ano makinyni e kadhano wala. Ubondo timang'o ka? Mano ne na idea mar Mirab. An natamora. Mirab matindo ting'o ni wi. Oya oreburu. Ya kanisa. Ne wan gi kesha. Kanisa mokendi. Machiegni kendo, sirikal ma pacho ka koro yango ni gisego okang' maduong' mar kedo gi timbe mag njore kokalo sidho chenro matimo nonro kod reso jopiny. Chenro no tim kokalo tudruok mar bad migawo mar sirikal mochung'ne masiche masiek apoya, bad migawo mar obila mochung'ne kedo gi njore, migawo mochung'ne simo mach e kaunti ma Kiambu kod Nairobi, kaachiel kod bad migawo mar Poland mochung'ne chiwo kony ne piny mangima. This is a unique achievement of you, of Kenyan rescuers, of Kenyan institutions, of the government of Kenya, with our humble support and the funding support of the Polish government, because this is the capacity that will be shining light not only on the improved rescue capacity here in Kenya, but I'm pretty sure that all the other countries around Kenya will start looking. This collaboration and capacity building has seen the Kenya Police Service benefit in training capacity in training of 20 urban search and rescue officers and the provision of assorted USAR equipments in 2025 and also in this year. Luoro kwako gwenge maramos e kar chung'o bura ma Kacheliba e kaunti ma West Pokot tok ji mayo 15 iki tok sienyruok mar bugo mar kar kunyo mula. Riwruok mar Kenya Red Cross komakore kod sirikal kaachiel kod jogweng' dhi nyime gi chenro mar reso ji e kinde ma kwan makare ma jogo mantiere buolo pod ok oyangore. James Opondo nigi ler mathoth. Ne giwuok pacho mar dhi manyo e kar kunyo mula mantiere e gwenge maramos e kar chung'o bura ma Kacheliba, kata kamano thothgi ne ok oduogo dala. Jogo mane oyudo hinyruok ne oring godo kuonde thieth ka anyuola mopogore opogore rito lipot e wi jogo ma owito ngimagi. Had severe crash injuries and had to have emergency surgeries including amputations and toileting of the wounds, and one of them had a suspected head injury and also is due to be taken to theatre for repair of the lacerations. Nilisikia tu mawe tu ali anaanguka tu. Sasa mawe kaanguka tupata tu kwa hapo kwa chuteti kwa hapo tu. Sasa ukapata si hapo. Wengine hata kenye alikuwa hapo kanyorosha hapo yote. Wengine wachache ndio wameponako. Wengine walibaki hapo ndani. Wachore ni ji ma oheo prochiko ne nitiere e bugo mar kar kunyo mulano e kinde mane masira no timore midhiambo mar tich ang'wen. Sirikal kokalo kuom apisas mag obila kaachiel gi migepe ma omakore gi weche mag reso oganda oseloro chenro duto mag kunyo kuom kinde ka chenro mar reso jogo ma omok e buolo osechakore. Ma bende en okang' ma oketi mar geng'o masira moro machielo ma nyalo timore gi e kinde ni. Watu yuko wengi, watu karibu 60. Lakini yenye umeona umepata ni mgonjwa ni karibu 20.
ile umebaki huko karibu 10 ile umebariki huko tu. For the government not to be for individuals. Yeah, like the government should own those things there, because even if these local people go there, they get a lot of problems there. Jodak mar Amos koro kwayo sirikal mondo oket arita makare kuonde kunyomula duto mondo ogeng' masira machal kod mae manyalo timore kinde mabiro. Jatend piny William Ruto ochako ayanga limbe mare kaunti ma Laikipia kama ochako ayanga gedo mar Huduma Center e gwenge ma Doldol. Gedo mar Huduma Center no biro konyo jodak yudo chenro mar sirikal e yo mayot. Gie kindeno jatend piny osingo mar chako gedo mar apaya mar kilomita 60 kowuok Nanyuki nyaka e gwenge ma Doldol jumbe 2 mabiro, komedo ni kaunti ma Laikipia biro yudo gedo mag apeyni maromo kilomita 217. Bende nowuok tung' mosuo gi kweth maketo sirikal tesre mowacho ni onge ajenda manyalo konyo jo Kenya. Na wale wengine wa eneo hili watakuwa wakipata habari. Nionyeshe tupa. Kwa kidogo DJ, wale wako tayari. Wale majamaa wengine ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, hata akili hawana. Kazi yao ni matusi mingi na hakuna mpango yoyote. Si mnawajua? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watuletee matusi? Tuendelee na kazi. Mnasema tujenge barabara yenu hii, tuwajengee masoko, tuongeze watoto shuleni, tupange mambo ya kilimo, tupange mambo ya matibabu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Kwa hivyo nyinyi watu wa Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Kutoka tuanze kuchaguana. Tumepewa ahadi za Nanyuki Doldo Road mpaka tukachoka. Sasa imetimia na umetuletea contractor na barabara itaanza. Ile tu Your Excellency the President tutasema huyo contractor akuja akijua tuko na vijana na wasichana wetu ambao wanajua kufanya kazi. Asijaribu kuleta mtu kutoka nje. Hapa sisi tuko na shida kubwa sana ya maji. Sisi tukipata 2 mega dams, moja pale Keresure na ingine upande ya juu ya Sirimon, tutakuwa tumesuluhisha maneno ya maji. Dwaro mar kawo thuolo mar higni 3 e kuonde tiegruok mag tije lwedo kata TVETs oseyangore ni en achiel kuom okenge mamiyo kuonde tiegruok ma kamago bedo kod kepo matin e kinde thuolo mosekalo. Seyo en ni tiegruok ma kamago kawo thuolo malach mar somo. Koloso e kaunti ma Mombasa, jagore migawo mar tiegruok mar tije lwedo Esther Mworia oyango ni gie sani piny owacho timo matek mar nyalo margi mar bero kuonde somo mag TVETs. Oyango ni piny owacho bende tudore kod kembe mopogore opogore pachoka mar medo chiwo tiegruok ne jopuonjre e kinde ma gidhi nyime kod somo, okang' migeno ni biro medo nyuolo thuolo mag tije chutho to ne rowere. Changamoto kubwa ambayo tuko nayo pia saizi ni maadili. Unakuta vijana wengi wanatumia mihadarati, vijana wengi wanaona kwamba kwenda katika vyuo vya kiufundi kusoma kwa miaka 3 ili apate shahada naona ni muda mrefu. Sasa kwa hilo pia sisi tumeenda katika mfumo ambao sasa tumeigawanya. Baada ya kuchukua miaka 3 unaweza ukafanya miezi 6 ukawa unaweza kutoka na ufundi fulani ukapata cheti. Changamoto nyingine ambayo iko kwamba wengine wanakosa hela za kulipia karo. Hilo pia tumelifanya saizi. Kuna mfumo wa serikali wa utambulikaji wa uzoefu wa zamani, recognition of prior learning. Kwa hivyo serikali na washikadau kama sisi tumejaribu kuziba pengo na kujaribu kusaidia vijana, na zaidi tunataka tuhamasishe jamii. As we look at operationalizing this policy, one of the areas is to look at sectoral approach. How do we ensure that also the coast region is able to benefit by having and ensuring that young people have the right skills, have the right attitude and the right discipline to be able to work in the key economic sectors of this region. And for the regions that I've mentioned, the sectors that I've mentioned, we are then looking at how do we ensure that young people are able to work and train in the industry so that they're able to gain practical skills to enable them start working from day one. It means that our young people will be well engaged in earning and therefore transforming
their families, and therefore transforming this country. And that is the bottom-up economic transformation that we are talking about, right from our industries, by ensuring that our young people are well skilled to join the industries, to therefore be able to gain employment and to be able to grow these industries for their profitability. And once the industries grow, this country also grows. Jambetre mar piny Israel e pachoka Gideon Beha owacho ni sirikal mar piny Israel biro dhi nyime bedo gi tudruok makare gi piny owacho ma Kenya e sektas mopogore opogore moriwo nyaka sekta ma thieth. Kolose boma ma Wote e kaunti ma Makueni e kinde chiwo puonj ne jochiw thieth 60 ewi thieth ma nyithindo, owacho ni tudruok e kind Kenya kod Israel ber kendo biro dhi nyime neno ni jo Kenya oyudo ber mathoth kowuok kuom sirikal mar Israel. Gavana ma Makueni Mutula Kilonzo Junior to korka kore owacho ni nyithindo mathoth osebedo kakale e achiedh nade mathoth tok kano osenyuolgi nikech nok mar gige thieth. Uhusiano na ushirikiano na Kenya pia na kaunti ya Makueni katika eneo ya afya na daktari wa Israel hapa katika Makueni Referral Hospital. Iko urafiki mzuri katika Israel na Kenya, iko uhusiano mzuri, iko uhusiano mzuri katika ubalozi wa Israel na kaunti ya Makueni. Katika vifaa ambavyo vimekuja hapa, hawa wadau ambao wametoka nchi ya Israel wataweza kuangalia mtoto akiwa na maji kwa ubongo, akiwa na maji kwa roho, na pale kuna shida, na hili ni jambo ambalo litasaidia pia wala upasuaji wa hata watu wazima. Mahali kuna shida na mtoto kuonekana mishipa ya damu, watatupatia vifaa ambavyo vinaweza kuweka dawa ndani ya bone marrow. Hiyo ni teknolojia ambayo haijaonekana katika sehemu hii ya Afrika. Rowere ma pachoka okwa mondo we tiyo gi mbui marach kijiwo gi mondo gikaw thuolo mar tiyo gi mbui makare. Wira ni mbui nyalo yawo thuolo mag tije. Kolose ward ma Bukembe e kaunti ma Bungoma e kinde yango ka tiegruok mar lony manyasani, gavana ma Bungoma Ken Lusaka oyango ni bedo kod ka tiegruok makamano biro chiro lek mag rowere mathoth mosebedo kamanyo tije kendo ting'o malo uchumi ma pachoka. This is exactly what we want to happen in all the wards, that people can sit down, identify what they want, and then as a county government will be able to fund them so that we transform the lives of our people. So this is one of the transformative projects that we have in our county, and I'm sure that even being on the highway, we are going to see a lot of traffic coming here, and this is going also to transform this became Ndengelo market into something bigger than what it is today. So mine is just to say the evolution is working, and this is what we want to do, and the support of all the leaders so that we are able to build our wards and our county. Mimi mwenyewe nilienda kwa Konza City, penye hizo computers za national government zimewekwa. Nilienda huko 3 times, lakini shida si kupata accessibility. Sikuweza kuzipata. That is why nilitafuta plan B, nikatafuta marafiki nione vile wananisaidia. But kama inasawafikia waone vile pia wanasaidia, kwa sababu president alikuwa amesema every ward ataweka computers, na mimi hiyo ndio ilinipatia motivation ya kujenga hii building. Nikajua nikimaliza kujenga watakuja kuequip. Kwa hivyo Mheshimiwa MCA, I want to assure you through the member of parliament for Kandui, Mheshimiwa Makali atafuatilia through the Ministry of ICT watuletee hapa computer, kwa sababu hapa ndio itakuwa sasa digital hub ya Bukembe West Ward. Jawache lodun bura mar ODM Philip Etale koro chiwo ler kowacho ni ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ngima kasiling kendo ni kare. Apisa mag ODM no lero ni ogai mar ODM no nitiere thurka kendo biro dhi nyime gi tayo duond bura mar ODM e yo malong'o maonge oharo mora mora. Because today we've been invited to news by some of the local dailies questioning where our party leader is. With permission from my party leader, the Senator Dr. Oburu Oginga, I want to assure you the party leader is very okay.
is fine. And you know, when people start questioning about the whereabouts of somebody, that tells you how important that person is, isn't it? So we take pride in that. We are very happy that our party leader continues to attract news. He's becoming one source of news that everyone wants to look up to, and we want to assure you that he is very okay. And tomorrow we'll be seeing him somewhere in the alma mater of his late father, speaking and roaring. Sirikal kaunti ma Kirinyaga medo tego dwaro majiwo uchumi maber ne jodak makono ahinya to ne mine kaachiel gi rowere. E nyasi manotelie kod gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, grube mopogore opogore mag mine kaachiel kod oganda ma yutogi nitiere piny nomi gige tich kamoriwo nyaka hema kod kombe. Jodak makono mantiere kod ng'ol bende ne ochunegi ndigni ma konyogi e yore mag wuoth e nyasino manobagi e boma ma Nchukiini. Hizi hema ndio wanakodesha kukiwa na harusi, kukiwa na matanga, kukiwa na birthday, wanaona pesa kidogo za kuwasaidia. Na vile ambavyo tumeambiwa walikuwa wanakutana, wanakaa chini kwa nyasi, sasa tumeleta viti ndio kina mama wakuwe wanakalia viti. Tumefanya vizuri. Pia upande huu tuko na zile tunaita assistive devices, viti na wheelchairs za kusaidia wale ambao tunasema wako na vipao mbalimbali. Na tumesikia wakiongea, tulikuwa tumeagiziana na hizo pia tumeleta. Komiti mar od bura mamalo mochune gero udi kod chano bombe koro wacho ni ute manengo gi oyweyo migero e kaunti ma Kwale kod chiro ma Mvindeni igero maber kaluwore kod dwaro mar od bura kendo biro konyo jopiny. Koloso tok telo ne komiti no nono kaka chenro magedo dhi nyime e gwenge ma Matuga Dayani, jakom komiti no Mugambi Rindikiri owacho ni omenda maromo bilion 14 mane oket ne chenro mar gedo no osekonyo e ting'o malo uchumi mar kaunti no kendo nyuolo thuolo mag tije ne rowere kod joma mine. Na hii is what we really want to see. I'm happy to note that all the projects in this county, totaling 14 billion, are targeting the common person. The market are targeting Mama Boga. The ICT hubs within the market are targeting our youth. We are seeing the affordable housing. Again, the people of Kwale will be occupying. Hii nafasi tumepata iko na wachuuzi takriban 300. Na wachuuzi hapa ni wengi zaidi. Kwa hivyo kuna wale ambao wameingia ndani, lakini bado kuna nafasi ya kuweza kuaccommodate wale wengine kama tutapata resources. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi langu ni kuwaomba tu tuendelee kuunga mkono serikali ya Mama Fatuma Achani na serikali ya Rais William Ruto, na mambo haya ya masoko na maendeleo mengine ya affordable housing yatakuja mpaka tutafikiwa wote. Kulikuwa kunakimbia ni maji tu, lakini saa hii ni soko ya kimataifa. Yaani ni soko inaweza chukuliwa hapa ipelekwe Italy ama Singapore. Sasa saa hii tunashukuru sana, watu tumeanza kuona ongezeko wa watu wengi. Tulikuwa tuna rani watu 600 wale wako nje na wale wako ndani. Na saa hii wamekuja mpaka watu 1200. Na tunaona at the end of the year itakuwa inashoot mpaka 2000 people. Komiti mar od bura mochune ohan nembe ochiwo siem mondo mi omed siling milion 55 matieko gedo mar chiro mar rech magedo mare osemoko kuom higni mathoth e gwenge mag Malindi e kaunti ma Kilifi. Ka giloso e kinde limbe mar komiti no e gwengego, jolupo bende dwaro ni piny owacho mondo konygi matieko mibadhi e bwo chenro mar Kemsfed. Kaluwore ni jaod bura ma Malindi Amina Mnyazi, gedo mar chiro no gie sani ochopo e 95%. Tumeweka pesa yote milioni. Tumekutana na kamati na tukaelezea kwamba huu mradi wa Kemset
haujasaidia direct kwa wavuvi, kwa sababu mvuvi mpaka sahi atatoka baharini na atafika juu hana kitu cha kufanya, na hii KEMSET ilikuwa iwe ndio njia mbadala ya mvuvi kufaidika. Ikiwa bahari kumetokea hii climate change, kwa mvuvi akiweko juu ana njia mbadala ambao atafanya kazi, atasaidia familia yake. Sahi bahari yetu ya Malindi Indian Ocean mpaka leo deep sea ni bikra, haijaguswa kwa sababu hakuna vifaa vikamilifu vya mvuvi kutoka hapa kwenda kuibikiri ile bahari. Kwa hivyo ile bahari inahitaji kubikiriwa, na haiwezi kubikiriwa mpaka vije vyombo vya kisawasawa ziende kubikiri ile bahari. Na kama mnavyoona hapa, it's a fish market na it is worth 55 million, na katika kamati yetu tumekuwa tukisukuma huu mradi uweze kupatikaniwa. Na hii project saizi iko na kadri miaka 2. Kumekuwa na challenges kidogo za hapa na pale za upande wa pesa, lakini saizi pesa zimepatikaniwa na jengo liko 95% complete. Bado mambo madogo tu yenye ambayo yamebaki, na once contractor ameshamaliza kulipwa hiyo pesa yake, anaweza kumaliza zile mahitaji madogo. We've come today to assure the people of Malindi that we have allocated the entire 55 million Kenya shillings to complete this project. This is a project which is going to address the post-harvest losses of the fish farmers around this place, and it's also going to improve how they are going to handle the fish, especially because the fish cannot be consumed here alone. Odiochieng' mar ariyo mar hingo jumnases e piny mangima, waluwo ngima mar nases ariyo magin jotene e wuodhgi machiwo thieth gi sinani magituonore godo kod chiwruok ma bende gikwayo lokruok e ngima mag nases e pacho ka. Milset Adhiambo miyo waler mathoth. E kar chiwo thieth ma Kisumu County Referral, wayudo Pamela Awino Odero ma osetiyo kaka nas kuom higni 33 kod nyawadgi Salome Situma ma osetiyo kuom higni 25 ka gimulo ngima jotuo mar miyogi ngima. Pamela yango ni wuodhe mar bedo nas ne ochakore ka en nyathi bang' nas mane othiedhe kane otuo, nyiso hera ne tije kendo uniform margi be nolombe. Na yiero nursing kich na here ka chieng' moro ne oyudo kana tuo, to kana neno ka student nurses biro korwakre gi lewni lepgigo na hero. Then the way manega handle ka tuo, koro abe na neno no anyalo timo nursing, na hero nursing. Oparo kaka odiochienge mokwongo e higa mar 1993 nopong' gi ilo mar chako chiwo thieth kochiwore. Kata kamano yango ni e wuodhe mar tij nas osebedo gi ndalo mor kod kuyo. Odiochieng' mane ni karia na ni ma wiye ok nyal wilgo, kana adonjo achako tich, kane ineno ka jatuo kata kotho, ka jatuo tho tiwinjo marach, nikech igombo ni jatuo mondo ithiedh mondo take care of the patient mondo chang mondo odhi dala. E sama oyango midhiero magikaloe, kaka nok mag nases moromo, ka moko weyo tich, moko ringo dhi e pinje maoko, okoni alam kinde duto osemiye mijing'o. Wach mane osir kod nyawadgi Salome Situma mayango ni chudo moleo bende nyoso chunygi kod tich. Jitin koro yudo ka seche moko tich ng'eny, i overstretch kamitiye gendikie ji mondo at least jok ma watiyo ji obed mang'eny, nikech nursing ni idwaga ni any procedure ji timo ji ariyo. For example, let me take an example. If you go to a unit like maternity and you have 2 nurses, when we were having our meeting, from the report from Krinyaka is that they have stayed for 3 months without salaries. Do you really expect quality of care to these patients? You cannot. Koro gikwayo sir kod dhial motegno ne nases, kagiwacho ni nases loso atamalo 70 e chenro mar chiwo thieth pacho kae. Nursing takes 70% of health workforce. So nurses need to be capacity built. For example, going for trainings, they need to be given equal chance. So we need to be recognized just the same way other colleagues are being recognized. Pamela gi Salome bende jiwo nases mapod tindo mondo odonje tijno
kod chiwruok ka giero tijgi mondo sekta mar nurses kik duok chia margi piny. The values mane Florence Nightingale timo emobedwa gom mondo nyithindo ma sani endelea makawo karwa kata ka koro as we exit, they should continue. This generation is that they need to take nursing as a noble profession, to have a patient at heart. So when they are coming to this profession, they should not just looking for the opportunities of going abroad, because even when they go abroad, they face challenges. If they are not well, you know, they don't have the required skills. Kapin mangima, dinyime kod hingo, jumbo nurses, mabiro rumo, juma manyien tarik 12, ka thoro wach margi en Our Nurses, Our Future, gi dho ngere. Nurses kwayo piny owacho mondo ket maino e ndiko nurses moromo, chulgi e wang' sa kod bero negi lwasi mar tich. Yeah, during this Nurses Week is that I appeal to the government that the future of the healthcare system lies in the hands of nurses. So let us try and invest in nurses and not replace other cadres for nursing, to assume that they can take the role and responsibilities of nursing. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Rowere mag ODM e bwore Nairobi ka koro wuok tung' mosuo kod jotelo mabalo kod duond bura ka giwacho ni ok gimor to ochiwnegi thuolo mar timo lokruok. Kwethno kotelnegi kod jakom margi Brian Owino okwayo rowere duto mondo mi ochung' e tok ogai mar duond bura mar ODM Lakto Oburu Oginga, ahinya to seche ma ODM chano mar loso twak gi duond bura mar UDA motelo ne yiero maduong' mabiro. Kweth mar rowerego bende oramo ni gibiro nyime ka gitego duond bura mar ODM e tunge Kenya mangima mar miyo duond bura no erochia kaka dwarore. Make it formidable. There's a roadside faction ambao wanajaribu kucheza na chama cha ODM. Wamesema kwamba Tumgo imepasuliwa katikati, wamesema kwamba chama kimeuzwa, si ndio? Hao watu kwanza hakuna mtu aliofukuza kwa chama. Hata wakienda hizo ground wanajiita kama watu chama wa ODM. Kuanzia leo na tumesikia pia wakisema ODM imekufa, wajiuzulu waende watafute mandate mpya kutoka kwa wananchi, si ndio? On matters negotiations, the ODM is very clear. Hatutafanya kazi na wakabila. Tunaomba wale wenye wanaleta msukusuku kwa chama, saini mapema watoke. Waache kuwa wanatumia jina ya baba kwa rali zao. Waache kutumia the past, wanataka kuleta kwa present. Sisi tuko kwa the present. Na tumejua wenye wako wanataka baba akiwa hai. So wenye wako wanataka baba akiwa hai, wawezi tufundisha, watuambie venye walikuwa wanapenda baba kama amekufa. So si chama yetu ya ODM, we are going to make it vibrant in the capital city of Nairobi, and we are going to win the seats. What we want is unity, na hiyo unity ndio itatupeleka mbele. I am not putting that energy because of my stomach. I am not putting that energy because of my interest. Tuna put hii energy ndio hii chama ya baba iweze kukaa miaka zingine 20. Na bila asante, na bila mimi na wewe, because this is the young people of the party. We have the millennials and the Gen Zs. We are in our 20s, some of us are in our 30s. Tuko na miaka zingine 30 za kuishi, tuko na miaka zingine 20 za kuishi, tuko na miaka zingine 40 kwa wengine wetu. Hii miaka wacha tutunze chama cha baba. Ukiona chama kinakosea mahali, our leaders are reachable. Let us stop tearing the party apart on social media. Wuoth mapile ka pile mag jopuonjre ka dhi skul sani koro lokore midhiero ne mier mag jopuonjre ma loko comprehensive ma Baringo bang' ka pi oula mawuok e nam ma Baringo donjo e alwora ma sikundno kendo rocho wuoth gi somo. Lucy Awuor nigi ler mathoth. Okinyi kokinyi, jopuonjre mag Loru Comprehensive School chuno ni oyor pi oula ka gidhi e skul. Yorno matudo skul gi gweng' mane machiegni koro olal e bwo pi nam ma Baringo, masani pigo medore kendo makoro chuno ni oganda tiyo mana gi yedhi ka gikal loka machielo. Asubuhi naamkia saa 12 naamkia pale, naenda nachukua boat na kisha naenda naleta watoto. Sana sana
hiyo boti jioni iko na kazi sababu iko na upepo. Sana sana asubuhi na make kama 5 trips. Hapo naweka watu 7 pamoja na mimi. Naleta mpaka shule. Narudi tena. Naenda kama mara 8 9 hivi ndo ishe. Naleta watoto wa primary hapa na high school. Yeno nyalo mana tingo jopuonjre abiriyo wuoth achiel. Kama oingo jopuonjre 250 geno mar tiyo gi yeno pile ka pile mondo gichope class. Sasa tunaona hii ni changamoto yenye hairudi nyuma. Tunawaomba mtusaidie. Hawa watoto ni wachanga sana. Na masomo lazima iendelee juu ni maisha ya baadaye ya mtoto. Kwa wale wote wanahusika na watoto, tunaomba mkimbie mtusaidie aswa kuhamisha hii shule, tutafute suluhisho ya kudumu. A lasting solution. Si tena kusema ati maji itarudi, maji itafanya nini. Tusikue tunatokelezea kwa media loruk kila wakati. Nengo wuodhie bende ni malo ka jonyuol kod jopuonjre. Nyaka chul siling 20 eka ging'adi. Kila asubuhi watoto wazazi wanatuma shule watoto kwenda kuja shule. Lakini lazima apatie kila mtoto shilingi 80. Kwa sababu hii boat ambayo ni ya private wanalipisha kila mtu shilingi 20. Alafu sasa mtoto anakuja nyumbani na analipa 20. Alafu lunch hours wanalipa 20 kwa sababu chakula haiko shule. Alafu tena kurudi kutoka lunch analipa 20. Alafu saa 10 naenda. Sasa mtoto anakuwa shilingi 80. Na hiyo imagine mzazi mmoja ako na watoto 5 for example. Na income ya hapa mzazi naenda kibarua. Anapoenda kibarua analipa shilingi 200. Na tayari mtoto amelipa shilingi ya watoto 5 amelipa 400. Sasa hii inaonekana hiyo mzazi anatafuta pesa kando ya kuongezea. Pio ulano nyaka sani osedonjo kuonde moko e school no. Kachopo ngipi kendo mol ka ochomo klese. Jodak makono wacho ni pio ulano keto ngima jopuonjre kamarach. Mimi naona kwa wiki 1-2 inakuja hii shule haitakuwa yote. Hii darasa last week ilikuwa haikuwa imeingia maji. Na sasa vile hivi unaona sasa hivi hiyo maji ishamesa hizo darasa na inaenda next kumesa zile zingine. So wiki 2 inakuja hii shule haitakuwa hapa. So tunaomba urgent measures kutoka kwa serikali kuanzia county mpaka national. Please. Jonyuol koro kwayo jogo mani kod chuny mar konyo ka oriwo sirikand county to kod sirikal mamalo mondo owuog oko mapiyo kendo reso gi midhiero no. Lucia Wur, Ramogi TV. Erokamano wadhi e yweyo mar 2. Bang' yweyo no wakelo ni weche tuke. Mar lerno rien kaka skiza tune mari di *860 *419#. Parni Ramogi TV eno jotumbe duto. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pautuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pautuke. Ne oluonge ni hera. Ne omiye gik moko duto mane odwaro.
An pinyni ok adwa ng'e kaka tek, an adwa ni keta kaka iseketa gato, kadwa ni mul gigega. Ketho mora mora mane gitimo ne ok kwan kaka richo, kendo ne ikawo siem mora mora kaka tim marach. Kido mineno bedo godo ni biro miyi shida mbele kaidi. Isiema. Nyako matin makinde moro ne orito, sani ene kama litne maduong'ie moloyo. Nyathino tamo wang'a. Adwaro ni mondo paso bi wuona kode olamne jochiende machandego mondo dhiyo. En sigana machuoyo chuny ewi bedo janyuol, sunga, koda rach mar bedo gi hera maonge tong'. Bing'eda janyuol. Kik mul nyanja ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Nyakochia, aneno wang'a. Kose wang'a manena. I don't know what you're talking about. Oh, iwacho ni enu rengima. Idwano luok ni kendo. Kulis gol satan. Wadhi atiri wa. Weri koda. Mane luwa. Ane mane wrong place at the wrong time. Mago penjo mage mipenja kaini. Ma pesa mo matin ma. What are you talking about? Jaodi to dhi nade. Umetokelezea? Nyakochia, mama fua. Yathini verna. E weche mag tuke en riwruok mar Athletics Kenya bade ma Nairobi nyobago tielo mar 5 mag nyasi mag nyithindo motisi ni World Athletics Kids Day. Nyasi ma bende nobagi e skul primar Matoi kendo kelo kanyakla nyithindo maromo 350. Nyasi ni mar World Athletics Kids Day ibago e piny mangima e dwe mar 5 higa ka higa, odiechieng' ma ijiwe sikunde. Bende kilepe mopogore opogore kaachiel gi riwruoge mag Athletics Kenya mondo mi ochiw thuolo ne nyithindo e nyiso mich maggi. Nyasi maduong' ma kanyakla e pacho ka ibiro bago tarik 14 dweni e kaunti ma Baringo, ka nyasi machal gi ma ibiro bagi Baringo no bende ibiro bagi e gwenge mopogore e Thurka.